Machiegni nyaka Ramogi jwang'o yawre kamoro amora ma intiere kar kae. Warwaki chenro mar Penj kawuono ka watwak kodi kotenore kod gigo mopogore opogore ka koro sani wada twak ewi mano penj manyien ne derepe mag matatu kaachiel koda ka bas mag sikunde. Wada bedo kanyo ka wapenjre kanyo ni penj makama makoro wacho ni en ma ochuno kata mandatory retest ne derepe makama tiende nang'o. Okele kacha kod duol ma ochung' kacha karango arita makare e apaya. Gino maduong' mwacho kar kanyo nyalo bedo ni en mar neno ni othir masiche mag apaya mosebedo kacha kamedore mano ka itimo kata gi kwan ma higani. Odiochieng' ma kawuono wada bedo kae kod twak ma bende wada bedo kae ka waloso achiel kachiel kod apisa kata injinia mochung' ne wechego mag inspection mano ka NTSA wantiere ka kod injinia Opere Nyaroya ma bende wada loso godo achiel kachiel kaachiel koda ka dereva ma bende nitiere apaya. Otiyo kod nyamburko, oting'o jowuoth, oriembo buore Nairobi kar ka. Gine jogo makoro iwacho ni ochimogi. Wacho ni nyaka koro gidoge tiegruok, ok nyaka tiegruok, penj manyien ma bende bedo kacha ka ichiwo. Mathoth ewi twak ma kamae, wadhi bedo gi Opere Nyaroya madhi bedo kacha ka loso e lo NTSA kaachiel koda ka jagoro mano e jotije mag matatu, mano jagoro maduong' mag jotije mag matatu mantiere buore Nairobi kar kae, mano Morris Oduor. Arwako yawuot luogi duto ni machiegni okinyi ma kawuono e chenro. Opere Nyaroya machiegni. Erokamano ahinya ne jowinjo duto mosuno yawre uru. Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro kiny ma kawuono kamachielo bende Morris Oduor machiegni. Yawre uru Ramogi jwang'. Awako e chenro ma kawuono. Erokamano ahinya kuom chopo kar kae kendo mwachaka chaka twak iwacho ni odiochieng' ma kawuono en wada winjo kawuok kuom gino ma sirkal geto timo. Mano wang'e mabede NTSA en bad migawono mantiere e sirkal. Koro tiende nang'o ka giwacho ni penj manyien ni onego bed ni miyo derepe ma pacho kae. Achako kod injinia Opere Nyaroya. Ka wan e chenro kinyi ma kawuono, derepe maneno kinyi ma kawuono kokalo mbui wa mopogore opogore, Citizen Digital moko biro pok owuok e ot. Diger mar winjo mathoth. Tiegruok kata penj ma okelo manyien ni tiende nang'o e sekta mag wuoth ma pacho ka. Erokamano ahinya Udma kendo gi jowinjo duto. Penjo ang'eni wach ni oseketo ne miyo jochunjo moko kibi ahinya ka giparo ni to en ang'o kendo yawato licenses nwaseyudo. Gima timore nyithi jowinjo en ni en dwaro, en chik, en the law dwaro ni chik dwaro ni ka ng'ato oseyudo license ta hinya e category kaluwore gi regulations mag 2020, the year 2020. Nitiere categories mag drivers ma idwaro ni ka license gi ose expire bang' higni 3 sama gidhi for renewal en chik dwaro ni ichak itimone gi gimiluongo ni retest mondo mi ka dipo ni pod gi lony ka pod gi lony adieri chutho chik dwaro ni otim nyaka retest kata ma ichak ing'iyo wenge ni gini ka itimo ni kata icheki maber ka be ino kare. Retest ni nitiere ni en weche mag doke class timo penj mane timo kine mane manyo license oso nyaka mag ngima mari bende bende. Winjoro ng'inya ka ngima mari lakini ok mago kosebedo kitimo nikech capacity. Koro sani kore kwa chake matin kech ng'eni matin seche moko kiditim tedi chia. Sani koro NTSA yudo capacity mar timo test makama. Sani oked kata ni mondo mi oinji tidwa mana ni mondo mi omed kony mondo ng'ini in manyo chiriembu categories mag geche moko abiro specify kaka wadhi nyime which categories of license holders midwaro ni mondo mi obed gi odhi e retest no. Koro kedhi e retest ichaki penjo moko mondo mi ong'i kabe podi lony nikech samoro dipo ni wiyose wil mana kaka e professions duto nitiere kinde ka kinde idwaro ni chaki timie penj moko mag lony. Wacho ni refresher courses. Basically it is just like a refresher course. Mondo ng'ini to podi lony koso niyudo to nitie joma noyudo license to kano pok ochako dhiye riembo to kata be ni riembo wich jawil kata Biblia osewacho buk mar Petro ni par negi uru kata ging'eyo. Erokamano ahinya ntiere ka kod jal mochung' ne derepe mariembo weche mag PSV
ng'uro osebedo ka wuok kuom mathoth kata odiochieng' ma kawuono bende e gazet ma kawuono mar The Standard penj kacha ni bende paro en mane kotenore kod retest kata penj manyien mimiyo derepe pachu en mane usebed kata ka ukwede nang'o. Erokamano ahinya Cleophas. Adier makende mantie en chik to chantie kendo wang'eyo maber kendo wan kind jok mane obet piny boloso chikni to kaka gini kele emotamowa nikech ok inyal bukri abuka all of a sudden nwachako retest nwachako train gini kaka nonego bed nobiro nwawinjire ni nyaka wa identify jok mag mobro timo refresher courses gi nikech time and again wasegebedo kowacho ni drivers onego bed ni tero refresher courses kuonde mong'ere kaka NYS wasegebedo kowacho ni NYS nyalo kawo ting' mar timango mar retraining mar refreshing drivers but kaka koro gini ncho bira dichiel maonge kata notice ochiw notice to notice okotiyo kata dwe achiel to nikoro driver nyaka giden sani derepe mang'eny license gi renew 1 year kata koro gine moro mar 3 years cha ka jatelo nyalo nyisa kae pok obedo qualified pok odhi nyaka koro driver ka driver mar riembo public transport vehicle nigi license mar 3 years koro ka driver ncho renew license for 1 year alafu koro kendo ni onego bed no dhi retest wan ng'eno kaka gini en mana mar serikal giser manyo kuma ginyalo yude pesa to koro pesa gisedo ni koro pesa ginyalo yudo matatu kae nikech koro it is easy kinyiso ng'ato no dhi book test obro book an gi driver mang'eny mose book test but koro ng'e gima nyiso gi kata ku book test bookru test mbele kucha mondo wane ni how gini bro dhi nadi mbele kae mondo koro wane koro nikech koro gini opo apoji to dhano opore apani koro ochuno ni nyaka dhi test. Morris, gini kaka iwinjo kaka opere nyarora bende lero karka gimomiyo sirkal nobiro kod paro machalo kama iwacho ni omiu notice kata otieko dwe achiel to koro osechako booking mag wechego mag test kata retest monego bed ni itimo karkacha nudwaro kinde marom nade mondo mi ponono uchaki timo test makamagi to bende nochwalo paro makamago ne NTSA kose ne onge thuolo mar gima nwanyiso NTSA and I was among the people who brought NTSA to gima nowacho ni en ya retest ok dware gima dware en refresh to refresh otingo kako wacho eyesight winjo gang'o gik mang'eny koro ng'ato kodhi refresh ginene institution mong'ere koro DTU makoro giwacho ni dhano dhi bedo tested koro ka koro Nairobi sani ka giwacho ni gi retest drivers Nairobi DTU to drivers to book for retest how many drivers are they going to retest that particular day koro bro ka jambro bedo kata mang'eny geche bro bedo ni onge driver nikech koro driver bedo ok nyal dhi indara ka ongo license at the same time police broke our advantage nikech koro guru wacho no okay fine driver no go bend the test komaki gimokwongo openjo license kopenjo license koido ka license expire ng'eny ng'ani ok nyal ok no go no riembo mtoka idara gari gacha birie dara nikech onego bed no doki retest to retest na madriver gi otima oluo retest koso refresher gino ma one about refresher to refresher no bende retest mokelli mo ko winjre ma retest masani ni onge gimoro machalo refresher en refresher en ang'o mitimo jok mose dikuro nyalo nyisi ka be no biro kata driver moro mo biro kai inidwa okonyisi kidhi timo penj mokwongo imiga time mar revision is it correct kamano koro ko kitimo revision to ichope exam room to koro examiner kaw karatas chak duoko penja period ga bichi for heaven's sake inyalo timo na gimo ok revise in jagoro maduong ngato se bedo riembo PSV for the last 20 years poko bedo retested poko bedo refresh gima no wacho no mokwongo en refresher kose ter ngato refresher koro yako chak ipako parne my sign makama koro yako reiterate test koro kose tim refresher yako nego chal ngama timo revision yakadhi timango
eka dhi timo penj. To koro ka ng'ato nyisi ni koro in chiewo gokinyi ni adwa timo retest, mano gima nyalore adi? Aya, opere nyaro, utimo gini nade? Iwacho kanyo ni ero, kata kapok iduoko, in jagoro maduong' mar riwruok mag derepe mantiere public service, ta inya bede mariembo bur Nairobi kar kae. E riwruok ma intiere godo, jogi marom nade maponono osechwalo, osekawo thuolo mochopo kar kanyo mondo mi ondikre kata e penj manyien ma koro idwaro gi NTSA? Mokwongo, mondo idhi tim retest, nyaka itim booking. To booking kisetimo, koro imi date mibiro timo, ma ibiro dhi retest. Koro kiwinjo ka derepe 18%, ka derepe obedo tested 300 gi bathe, to only 18% mag derepe, 18% on gimoro ji dhano 40 kata 40 or thereabout. Koro what does that show you? Ng'ato kodhi kacha kong'e very well ni gini mondo adhi akal penj nok bi bedo tich mayot. Koro gima jogi dhi temo medo kae, gidhi temo medo dubious ways ma ng'ato dhi acquire go gigi, to gin the same NTSA kata the same government entity mabro dhi donjore gi jogi kendo gichako timo onge gima bro timre ka at the end of the day. Gima nchwa dwaro, gima nchwa insist ni konego bed ni timo retest, to ng'ato teri refresher. Mane gima pod wa insist ni ng'ato teri school mokwongo, odhi opuonjre, kosepuonjre then odhi otim na retest. To koro retest ng'ato nyisi ni dhi tim retest surely. Andre pena mang'eny mosedhi giserim penj. Koro what next? Aya, engineer, iwinjo penjo ma koro tie kar kanyo, mosedhi orem, moko bende nigi luoro. Penj ni itime ka ji oseikore ne penj, koso penj ni ipuoga poyo ji ero koro biuru waseiko penj. Miwane mana chal mar wach kiduoko penjo. Ero kamano. Aparo ni wayiere kode ne owacho ni notice nochiwu. To gini nokutuchi ga tucha ni chiwe buora. Section 30 sabbatical 6 mar the Traffic Act wacho ni nyaka the authority carry out what we call periodic retesting of drivers ma provide public transport mostly and get categorized geche mabedo madrep gi nyaka bedo retested. Koro mokwongo kama chako go nyanonro mar wach ma is the act ma chik. Koro mondo mi ma tim kaka na wacho, the fact ni no kosebedo kitime chon okoulo ni e gima uwinjoro bedi. But now we have started operationalizing this. Mokwongo kibiro timo retest, ingeni oken tich NTSA mondo dhi okawi as a driver ochik kodi sikul mondo mi dhi timruok nade isom kose wachi ni idhi tim retest en responsibility mag official kaka gin mondo neni jo drepegi oyude tiegruok ochako gitimo negi sorry otimnegi refresher, gitimo negi refresher, then kuri ka gibi ang'owa e penj. Ok ni wan mwakterogi ka watergi e kuonde megidhi some. Mokwongo, another thing mochako wacho, kuonde magi nyalo timnegi refresher kata ng'ato ne dwa timo. NTSA on license approved driving schools countrywide. Koro driver ka driver nigi ratiro mar dhi any driving school machiegni kode. Wawuondre ni Turwa kucha Nyanza Coast ya Subaland Homa Bay County. Koro dangi ing'ad wuoth ibiro nyaka NYS Nairobi ka economically okay possible. Okay, easier. But driving schools mobile approved are all over the country. Inyalo dhi any kai feel near we lidwa ni uchako omuri matin. You can go at your own volition. Then itimu booking odiochieng me paro ni is convenient for you tibiro tieng no ibiro timruok nade ibiro timni retest. Koro kan gima wachiwo ga chiwa ni wuok e bungu kata mudho to chakne ji. You have the obligation to book, you choose the most convenient time for you. Ka license ni
orumo, then sechego ibiro. Koro morruok to en your responsibility mar ng'eyo ni awa amor ramatin dipo ni wiyose wil gang'owa achiel ariyo to be mar ariyo ko isebedo kriembo ma kaka wacho gik machalo traffic signs are things which should not be a problem ka ng'ama osebedo kariembo to wang'eyo ni adieri wich wiyo wil emomiyo in gi obligation mar dhi manyo kama inyalo murorie kapok ibiro tim ni ng'owa penj nikech gina namba penj ma kawaida sign ni nyiso nang'o gima kama ka in ka idwa dhi kucha enang'o the usual things mane timo kata sama ne yudo license are the same kind of things you are being refreshed, you are being retested on kapod ing'egi kata ka dipo ni wiyo wil koro ken ni en tich mar choko omenda emimanyo what drives us in safety on roads. Kamano. Nikech accidents mang'eny timore. But let me talk with nowadays we don't call it accidents. We call them crashes. Nikech kiwacho accident en gima ok nyal geng. To waseyudo ni nitiere crashes mang'eny gin gik minyalo geng to timore. Koro tinde kata mana the UN language language minwa tim tigo and not road accidents but road crashes. Nikech adieri ma ok nyalo geng. Nikech koro ka ng'ato sechamo kata ndiwo tichaki kawo gari tiriembe ng'we aire tete ni gari ong'eot dong mano gima inyalo geng kikawo uba to riembi oteri ot. Aya erokamano ahinya penjo donjo mathoth ahinya to nyaka sani bende mano kapok abiro iri Morris engineer Opere Nyaroya thuolo ma koro yudo sani mondo mi los kod nyikwa Ramogi Jwang moko bende gin derepe kama gintiere kar kacha gima duong' momiyo penj manyien ni okel en ang'o mar duoko piny masiche mag apaya koso mag tiego derepe nikech koro koseyudi kata niero okikalo penj tiende nang'o nikech jogi bende gin jogo mantiere tich ang'eni Morris ankonwa gin jogo mantiere tich okinya kodhiambo owuogo bi otim penj sadi oikre ni penj ni sadi to ikruok nego bende okawe thuolo machalo nade en mar geng'o masira koso mar medo tiegruok giduto konywandgi ang'eni gikelo kata kelo masira kata duoko piny masira mag apaya mosebedo kata katimore to un kaka unene kaka duolno mar NTSA. Gima duong' ma watemo timo en what drives us en duoko masiche mag apaya piny. It is a question of road safety. Nikech wasefwenyo mana kaka ndalo moko bende wasewacho ka mondo masira mar apaya otimre wang'ayo there are a chain of many things. Mokwongo gari nyalo bedo ni rach mana achiel kuomgi mar ariyo nyalo bedo ni wang'ayo ok ni kare to wasefwenyo ni achiel kuom the leading contributor is human error, the driver behavior. Mano is one of the greatest things. Koro mondo mi kwadwa geng'o e weche mag geche watero gi inspections, weche mag wang'ayo watimo road audits, to driver behavior emomiyo itimo gik miluongo ni sensitizations to achiel kuomgi mondo mi ma oduok piny othir ma timore kuom ma wasefwenyo ni moko wigi osewil gi road signs and requirements. Koro mae momiyo ichak idwarogi kaka chik dwaro ni kinde ka kinde nyaka timnegi retest mondo mi gimed bedo reminded gi gik mowinjore ng'owa gi tim. Koro tiegruok to en responsibility mar ng'ato onyalo timo tiegruok ne kinde ka kinde to ka kinde gik mowinjore renew license to book. Koro gima duong' e yo machiek gima dhirowa what drives us ok en choko omenda kaka gin to gitamo kete ni serikal osota koro serikal ok nyal sota mane paro bende mogol kaka Willis Otieno wacho kanyo ni mano yor Kenya Kwanza loso pesa to sani wadok mana era mar nyayo paro ibiro mopogore opogore adani mak paro kanyangi duogo mondo ilernwa ge mathoth bende ni gin mise mage mano miyo paro makama bedo chopo Morris Odoro ang'o duogo iri bende wakaw ywe masani mondo mi ka waduogo ang' wabiro kanyo achiel kachiel mondo mi wakoni ni mage mapod oiko ni karka penjo ma intiere godo weyaw ni line mar simu go simu penjo
Opere Nyaroya ntiere kar ka engineer mano ma ochune weche mag inspection ka NTSA weche mag terruok bende waloso odiochieng' ma kawuono an ka gimoriso duor bende jagoro maduong' e riwruok mag jotije matatu mano ma pacho kae wabiro bang' wiyo masani kik idhi mabor. En sigand hera bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato abe abo eri nyaka chieng' wuoth mar nyako marawera man nigi chuny motegno mama kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an to loso chikene owuon kiwuoyo go wadwa majaga nyise ni inido kenda mapiyo kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro en ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe wachna mae ng'ama dwaro ining'eyo kaka ichwang' mar mama ni chal anyalo timoni gima rach be hera gibiro tony nyaka giko Choti Sardani Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore ka achiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Kaponi in nyalo yie gi wachni, an dahero mondo awuo gi Meher sani. Meher? Mama, ritane matin. An gi wach malong'o ka. Meher. Machiegni nyakoro mo jomo waseduogo kae yweyo bende wasekawo mana mapiyo piyo pod wantiere kae gi twak ma jopiny golo paro ma opogore opogore ng'eni ang'wa kale ote e kinde mabiro kata kamano mana kama sechope kar kanyo Morris Oduor nitiere chenro mopogore opogore mantie kanyo winjo koro gimomiyo itimo tiegruok ni mondo mi odwok piny wechegi mag masira mikelo kod nyamburko kod derepe mabiro kod chenro mopogore opogore mantiere kar ka ponono maling'ling ma isewinjo kuom jogi ma osedhi e tiegruok gin gik mage kale kaeto bende ang'wa winy kuom injinia Opere Nyaroya mondo okonwa ni e piny chakoro kisechope gin gik mage mantiere kacha mondo derepe bende kik luor. Adiera makende masewinjo kuom derepe mokwongo derepe na mosedhi ng'eny thoth derepe na mosedhi piny to oserem penj. Koro gima giduogo gipenja to watimo ang'o machielo. Gikone ni girem nang'o? Girem nikech kaka asewacho mokwongo. Asebedo ka wacho i station ni
dereva mar public transport, dereva mar riembo mtokni mating'o jowuoth, en dereva, en ng'ama nigi tich matek. Ng'ani chiew nyalo chako tich saa 10. Ng'ani especially gi town service udhi loro tich saa 6 saa 5 motieno. Time mang'ani bro bedo go madhi somo madhi refreshen go ko ng'iyo wache somo science ko kaka engineer wacho kae okubi bede. Koro kodhi kacha en gima en obwoga en ong'eyo common science. To kochopo kacha to science mokoro nyise gin science mane samoro bene pokoromo gago. Nikech curriculum ni driving curriculum ose lock from time to time. Jok manotimo driving 20 years or 15 years ago, curriculum no okay the same curriculum matiyo san. Koro curriculum gin gik modhi kalokre. Science gi bende gin gik ma bedo kigine ko kimedo moko. To samoro ng'ano science ko ne onge ndalo. Koro kodhi kacha tisiemo ne niwach ma en sign man. Ma sign man. Koro mage gik ma to kapo giduoko kata penjo no ose tong' gi penjo moro. Kapo giduoko man ose tong' gi penjo moro. Ko ng'ano bedo confused. Koro kochopo kacha ng'eni koro pache lal. Ng'oyo ok obedo gi thuolo mar duoko kata penjo. Adieni kamane kaka intiere kan. Mane kaka intiere. Alafu ng'eni koro gitimo test joma ng'eny. Jogo setimo Emmanuel yacho ni ne wacho ni gini dware no bed systematic. Makata ko wacho ni koro for example an operation manager ma Kileton Sacco. Why ko derepe ma Kileton Sacco wamiu between this time and this time kaging'iyo capacity margi martimo retesting wamiu from this time to this time oidu kusitimo kusetimo te use retest derepe ute. That is a bit to koro ng'ato ne license ne orumo kawuono ni dhi retest kidhi retest gimiro mo retest main sign mane kiwo kanyo kapok itimo kata wach sign osekelni ga penjo kanyo penjo ni questions are prerogative. Koro penjo gi idwa ga mi time mondo duok penjo gi to kaya kanyo koro iteri mesa ararie mesa go drepe mang'eny nikech drepe mang'eny manodhi driving school magin conversant go lakini koro penjo makoro idwa penji to pok itimo kata division bedo tich matek. Koro drepe mang'eny wacho ni tijno kaka ginene either giwe tij riembo geche mating'o jowuoth to koro kiparo tije sani onge Kenya. Ka giwe tijno jok mag mabro tiye to mage jok mantie. Erokamano Nyamuriso Duor. Pod aniri kanyo kata biro engineer Opira Nyaroya. Debed ni derepe mang'eny kwedo chenro mar biro kata mar dhi e tiegruok manyien kata yudo penj manyien nikech thothgi nyalo bedo ni gin ga joset. Iwacho ni jok moko minya bedo kacha imiyo nyamburko dhi go Biafra kaka iluongi kacha kaka jogi Kamagera. Koro jogo ka yudogi debed ni magi derepe mathoth ma oluoro chomre gi NTSA mondo dhi e retest koso gin jok magi mantiere kar ka nikech iyudo kacha kantiere kondakta kuom ranyisi obedo kata kondakta kuom thuolo moro malach owuok Nairobi bus park kata kama ntiere BS owuok kanyo kochop mbele kanyo El Silasi kanyo kodonjo roundabout kama obila ntie cha to koro loko en uduogo bedo kondakta machielo donjo kar kacha. Dibed ni jok mane gitime maka magi moluoro rakore kod NTSA mondo migi penj manyien. Cleophas adiera makende ma engineer onego bed ni wayiere kawuono thoth drepe mariembo nyamburko mating'o jowuoth sani thothgi ok nodhi driving school mande na dier to gimancho wadwa ni waloso kaka jok man ng'ato ok nosomo ero semiye tich. Driving is a profession. Joge manochuo license. Gin makichuo license. I'm sure ka ne gichuo license ni ng'amo timamo. Ng'amo setie, ging'e no setiegre. Lakini koro yore mabe license go ichiwo. Asebedo kae basai wacho gino. Mani chenro kae na wacho ni license mang'eny madrepe go nitie. Ng'eny gi ok no dhi school, ok no kale school. Ng'eny gi nen ga conductor. To conductor ng'en kose ginene to ochako ginene matin to driver mie mtoka to choro mbele kanyo to ong'e matin to seng'e timang'o. Koro en obro dhi adhiya ne oseng'e. Obro dhi driving school to timo penj, timie license kata obro tiyo gi yore ne mondo timang'o mondo yud license. Koro majority mag derepe gi mariembo mtokni gi ok gin jok mokalo dhi school. Emomiyo nwadwaro ni gini onego bed ni kawe step by step. Wakaw mokwongo wachak refresher courses. Koro ka wasetieko refresher courses. Koro kata kidhi timo ng'ato test, ng'ato ng'e ni test ni
gimomiyo wa insist ni refresher courses nyaka bed ni timogi entity mar serikal kaka NYS for example nikech wang'e onyalo obiro bedo gi capacity nikech curriculum mar driving schools adier oyiere ka gi licensed driving schools mang'eny lakini king'iyo curriculum gipuonjo ka gine mopogore opogore ng'ato kosemi license mar driving school en nyalo license ginene license onego bed ni gin license 21 to nyalo dhi ng'ato kata license bedo license 14 koro ng'ani mondo yud tiegruok moromo ginene te nosemi license mar driving school ineno ok inyal maye koro neno gik matimore gi gin gik manyaka wayiere to wanyalo konyo gini nadi derepe gi wayud government institution maber manyalo miyogi tiegruok koro nikech kwa dika kwa dini kilofas uko bibedo gi derepe aya kini mi wacho kanyo derepe go bende wacho kar kanyo mangima bende ka watemo mararango chenro ma derepe bende sebedo kachaka timo engineer Opere Nyaroya duoke penjo kachel koda gigo bende ma iwinjo kanyo ka Morris oduoro bende lero kar kanyo weche mag tiegruok mago mag derepe iwacho ni nyaka sani derepe mathoth gidwa ni gidhi refresher ni mana kaka iluongo refresher nitiere ng'at ma nosetiegi koro iduog mana par ni gigo manosebedo kachaka timore mano bende gimoro ma urakorugo sani NTSA kosuro mo nyaka gi jok mabiro manyien mabiro kanyo mondo mi otim retest karo ken retest en test mokwongo Kara test wuno no. Ne poko romo go. En omiye mano ma kamagera. Mar kamagera to dhi kanyo to sai. Yeah, gimi wachuno is a fact. And one mane momi achiel kum gik momiyo this section was put. Mondo mi kinde ka kinde jo drepe or be subjected to the retest. Nikech kaka wachuno adieri nitie jok manoyudo license yor bandia. To ng'e mokwongo kata ka ng'ato ne kamagera kata ng'ato ne manamba to upgrade oyudo. Mano is very good in life, you progress. Nikech kata mana wakaw inyalo bedo grade, itimo grade, itimo apprentice, inyalo akanyi dhi tim certificate, idhi tim kanyi tim diploma, inyalo songo go mitim degree, masters, misong kamano. Mano is life. One bene mano is not a problem to us. Kata ng'ato no chako as a manamba or what? That kata no bedo chako mana kaka bicycle rider. Kato graduate to the motorcycle rider. Tuk-tuk, taxi, koro upgrade kamano. That would be our joy. To nitiere the problem any jomoko no yude yor bandia to poko keto any effort to put everything in place. Adiere kane yude yor bandia ere gima tami mondo dhi school, mondo dhi som, mondo mi defend go license in me. There is nothing which prevents you. And again, as I said, Nasa wache before, ni NTSA has licensed, approved driving schools countrywide. Onge gimotamo driver mora the any approved driving school. Mondo mi odhi oyudi a refresher course or kao kind of refresher, although fresh training, jomoko wadine poko they got a training. Refresher is not even the word to use. Mondo they would fresh training. Onge gimotamo mondo mi odhi in any school. Mondo they would tiegruok no. Mondo kose yudo tiegruok no, chieng' mobiro koro ka penjo oriyo to yudo kose tumruok nade oseikore. Mano ok en tich NTSA mondo mi odhi ogole kateri school. Mae momiyo watemo ni ma itimo tem penji ni kel penji gi mondo mi yud ji oyud opportunity again. Ka ng'ato pok no yudo kata training no odhi ojipanga mapema mondo mi otima non ke chiwinjo kaka wacha dieri ng'ato no yudo license e yo moko winjore ng'e kaka ng'ano en atarisha maisha mar abiria ini yuda e yo makama onge kata signs kia kata nge traffic light wacho ni ma red kidhi Ngong Road ka fifth Ngong ka ibiro yiro ka en red yo geche mamoko chung to jo matatu to ama logi nge herititi okadho dhi. So what does that mean? Either an impunity kata ka gingeyo kore mo midwa ni ogol kiano. So mano is the thing.
time umigi onge ng'ama tamo ng'ato mondo mi odhi e skul kata sani. Aparo ni owinjore ne jowinjo kata ne derepe ni exercise ni jodalawa ok en mar tiro jomoko kata finyo jomoko, en mondo mi wakel sanity e wanga apaya ma Kenya ka. Mondo ka ni yudo kata license ingo to ne yude yo moko winjore en kinde makende mondo mi dhi yud tiegruok dhi e sikul mondo mi otiegi mondo mi ilony makata ka koro chieng' moro license ne expire ibiro timni test to ing'eyo gik mowinjore tim. Nikech kuom ranyisi Cleophas, penjo mipenjo ang'eyo, inyalo penji ni wiper tije en ang'o? Wiper. Kata ni reflectors and chevrons tije ang'o? Wiper ing'e malong'o ni en for mondo clear the windscreen for clarity and visibility. Ng'ama riembo pile yawa ko penji kamano, dipo ni dhoke matek ndikwa gi Kiswahili, ka Kiswahili tek kuon driver testers, of course the mode of communication en Kiswahili kata English. Katek wuogi driver testing unit person yawa adro kisungu no gini tawinje diye na ndike gi dhok minyalo winje go. Uye ma. Of course the mode of communication in English and Kiswahili. To kogore matek ng'eyo inyalo wuoyo gi ng'ano, but the point en near again simple things which are very critical in road safety. Wiper is a small thing, so has got very big consequence safety wise. Make simple things mi penjo derepe mondo ng'eni to are they still up to date e weche mag safety. E kinde montiere sani bende useromo gi derepe mabiro kanyo mondo mi okaw penj to gionge kod nyalo mano mar ndiko kata wuoyo dhok ariyo mowacho kanyo ni onego bed ni utuduru godo. Tere kaka usebedo ka utiyo kodgi e kinde ma iwinjo kanyo gino mane Maurice Oluor bende wacho, thoth gi nyabedo ni jogo ma ok odhi sikul, kata kok idhi sikul nitiere moko manyabedo kata ni mako e thuolo mokwongo. Nyalo bedo kata terminologies ma itiyogo kacha e manyien ma ng'ani ponono higni 20 mokalo nodonjo e tij riembo, nobiro Nairobi kata chako tij riembo, to sani koro yudore kama en dereba mang'ula, dereba maong'e riembo, to koro kako nyalo bedo ni otudre gi jogi mantiere penj nyalo bedo matek. Bende un gi yot kachiel koda ka pek mage maponono ukari kinde moro mo kod jomo bire penj gi. So far pok wayudo joma kia ndiko gi somo. All the drivers mwaro mogo are generally young people. Mondo yud drivers money and their 60s are very few. Most drivers somewhere weni gini age mar kaluwore gi public service vehicle bi okongo kinyal riembo ka in below 18 mano kinyal. Koro gin joma between 20s ka 24 ka kochiko around 45. The bulk of them is between 25 and around 40. Koro mago jok mong'e somo kendo ng'e ndiko e piny ma wantiere Kenya kaka wuono. Koro mano jok moko ng'e ndiko gi somo mano to pok waromogo. Alok penjo ni kendo koro apenji gi yo machielo ni jok ma uromo kar kanyo kata jok ma seto penj makamagi. Mod machalo nade mutiyo godo kinde ma upenjo gi? Bende un gi uteme orally koso ntiere moko mawacho ni ka ng'ato wuoyo ng'ato nyalo duoki penjo moro machalo kaka mag dictation cha ipenjo te duoko, nikech ng'ato nyalo bedo gi paro e wiye ka onya duoki mayot gi e wiye kaka opare to koro kondike penj and writing nyalo bedo mopogore makata ng'ama dhi nono penjo nyalo bedo ni ok nene yo makare. Un gi options machalo nade kinde ma penj ma 10 exams mana kaka no wacho gin around 20 or 25 there about gin mana simple penjo minyalo duoki mano nitie minyalo multiple choices koso nitiere mindiko ki explain ndika ki explain then nitiere practical mana kaka wacho cha makoro science makoro ipenjo ipenje ni ma what does this mean mano kore duoko mano kore nyalo duoko kaka iwinje yeah kore ipenjo. Koro that is the two modalities of a retest. Written, mana simple questions. Or the practical. And practical, mana on the table. Aya, penjo puntire kaka, penjo githotha enya. Kendo adani sario seromo, wakao yueyo masani kendo. Kang waduogo koda mano twak
montiere godo koro kod jopiny penjo magintiere godo waduogo go mana bang' sani mondo mi ang' wayud thuolo mondo mi waduokgi achiel kachiel. SMS line en 3:600 ka wantiere kar kae ang' wayud thuolo mondo mi wakoni maling'ling mantiere kar kanyo mano kotenore kod weche go duto mago mopogore kar kanyo. Ornwa ote machuok en 3:600 ka waduogo wadhi nyime yweyo masani to koro chopo we wakawe. Manawelo ni dogin manawe jalele hawa. Sitoki hapa, sitoki na sitoki ngo. Yeni table ne diga out weekend ka weekend. Kasongo ifu. Ngeni the last time I took bath was the last time. Anoka okanya luoro ngamo chaya pari. Easier said than done. Oh, the other meeting no mono nyako chio yoki yok. Nyako chia cannot even touch me like this. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana tayako kakuku tu. Royal Media Services. We have done it again. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewer and listener, for voting for us in the Kuza Broadcasting Awards. Citizen TV and Radio Citizen won gold and silver in the People's Choice television station and radio station respectively, while Ramogi TV won bronze in the People's Choice television station category. And to crown it all, Royal Media Services won gold in the Ubunifu category, praising its technological advancement, subscribers to online content and innovative business model. You are the reason we are number one. Thank you, Kenya, for making us number one. Ukifika kwa hiyo show ya Tunda Mor ni raha peke yake. Bizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through kamano. Yawajo wadu matondi soreni. Saturday kose chopo. Wenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kach. Tum Dagmor. Ngesu kangesu sangwenu tieno. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mara Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Machini ya Ramogi jonga sidu karkai na monokoro wa yao line dewa mag simu. Line mar simu idhi get ni penj kanyo angi go ego ikine maintiere kar kanyo kachal koda kama thoth mantiere kar kanyo. SMS line en 3:600 ikine maintiere kar kanyo. Gonwa simu in gi penjo mane yudo wa live Facebook acha ote se oro kar kanyo we wayud gi kanyo gi SMS men 3:600 ka wasomo gi achiel kachiel. Mago ote madonjo kanyo e mbui mara Facebook wanyala ngogi kanya achiel kachiel sani gi SMS. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni kwanza derepe apiko to ne ber kiduoke school kod del maradier. Wacho ni
donjo e junction with a full speed without even indication. Wacho ni moko to are just desperate at times mage KRA mondo mi gichop ne route revenue collection target. Aya, wacho kanyo ni waneno pach sirkal mbele gi. Aya, thothwa riembo either gechegi kata mag kambi. Mano Injinia Lazaro Kanyambok, mano mar Kariobangi, Jamaguje, erokamano ahinya kuom ote mari. Moko bende ang' uduoko, banga waseduoko kar ka, opere nyaro yanga duogo iri. Brother Kuku George, mano mar Thim Lich Ohinga, Migori County. Wacho ni oluoch, penj na jatelo opere ni, en ang'o mamiyo nitiere geche ma NTSA golo e ndara ni ok giromo ting'o jowuoth. To bang'e iduoko gi e ndara. Ka gitimo accident, winjo kanyo blame derepe, kose weg nyamburko gi. Wacho ni koso mana dereba ema wiye wil gi chike mag ndara, owinjo duok gi e penj. Mano penjo mantiere kar kanyo. En ang'o monego bed ni timore ang' iduoko kanyo Injinia opere mondo iduoke achiel kachiel. Ote machielo, Olage Cleopas. Wacho ni kanyo ni very interesting. Wasebedo kod those mawuok koa kuom careless driving, drivers, mano yie kod wach to penj na jatelo ni requirements gin mage, mano mar penj no, ang' ikone kanyo requirements gin mage. Mar ariyo, ka ng'ato ok okadho penj, to en ang'o ma itimone. Pero owacho ni en owuok texture, mano ka entiere loka koni. Erokamano ahinya kuom ote mari. Jakinyar Modi, I wish ni tim ma nyaka tim ni nyaka ne penj ni bende nyaka tim ne kacha ne joriemb peng. Owacho ni jogi dwa mana nek exams. Bago jo penj, erokamano ahinya. Owacho ni gino koro ichomo kanye. Rolex Odhiambo owacho ni Cleophas moso derepe mag matatu town service to nego mi penj. Ero Morris winjo koro duogno. Wene jok machiel kar kajo, kumachielo winjo ni to nego migi penj. Wacho ni puonjgi ma puodhgi e yo makare. Nikech giriembo carelessly kendo ok ochunogi. Mombasa ka to koro gichalo mana nyithindo. Erokamano Rolex Odhiambo. Wuod Judy wacho ni tiende ni derepe wigi wil gi riembo. Koso idwa timnegi, idwa temogi gi penj koso. Wacho ni aki Kenya mane ka muchopi ni ang'o matin ni wich wil koso ang'o. Ao ouma. Wacho ni penj ne derepe to ber kabisa. Kaka ibiro time e problem juu ya problems. Kaka ibiro time mano bene ng'ikono ni ka wanyo chopo kare. Janeno machielo mano mokalo SMS mar 2-3-6 waparo ni mondo miketwa nyingi kata kioro ote mondo mikik waluonge luongane janeno, waluonge gi nyingi tineno ka en kanyo. Gima kama ber to nyaka time mana ka pesa ma polise choko e ndara be orumo. Wacho ni kata utest derepe to kik owach ni uduoko accident piny. Mar ariyo, ng'euru ni nitiere nyithindo ma wuonegi puonjo kod tijni. Familia margi o depend kuomgi. Look at it on the human perspective. Wacho ni gima ng'eyo en choko osuru. Erokamano janeno mokikono wanyingi. Mustafa bende oro ote SMS kata teno kono wanyingi. Wacho Ramogi, apenjo jolony ni ya retest idok tim gi pesa di. Ma Mustafa ka wuok Kisumu Maboleo. Ote mantiere kar kanyo mar Mustafa. Mar Rolex ma na wasekadhe. Erokamano no wacho ni nyithindo man Mombasa. Wacho ni joriembo man Mombasa kata derepe gichalo mana nyithindo. Erokamano ahinya Rolex. Gimano nyakwara Muke Jwang. Opere. Penjo mathoth ka obiro kuomi. Kendo yude thuolo mondo mi iduok gi ane kora achiel kachiel ni mage ma omako wangi. Minya duoko. Kaeto Morris bendang duoke. Winjo Mombasa weche gibiro opogore. Ipimo mande derepe go kod nyithindo. Machiegi. Erokamano wacha gi ja Mustafa ma is it Mamboleo. Pesa di retest fee en siling 1,150 1,050. My that is the amount. How do you book? You book through your e-citizen platform.
You just go to your e-citizen account, you log in, you book for the retest, ichulo elfachiel kod prabich, then ibro yudo invoice, then kisetimo mano, cash payment okdwar. So kisechulo mano, you also choose kame dhi time. Gidi ching medwa tumo raknade, mibro dhi time. That is the process. Mano, money is what it costs. To koponi, you fail a retest. What do you do? What happens? Inyalo di kendo iri book. Inyalo kiero, inyalo doke school, kifwenyo ni manaka kitimo penj, kataka I fail. Oyeni inyalo di nuoyo. So, and you are happy, inyalo di school kendo, refresh yourself. Then you can again rebook. To when some rebook, inyalo choose anywhere in any test center countrywide. Anywhere. Okuchuni ninyaka, you choose mana one place. Koro, you have opportunity to reset in the event you fail the test. You can undergo a refresher training at a driving school of your choice before taking the retest exam. Koro inyalo di any school, mondi di refresh yourself of your choice. Then inyalo rebook for a retest of the exam. Koro Mustafa Pandin penjo niga duoka, chaka duoko penjo moro mar ngato beno penje kanyo. So mano is the procedure. E-citizen book 1,050. Koponi fail, inyalo di for refresher course in any driving school, approved driving school. Then inyalo chako rebook for a retest in any driving test unit approved. Marwa magen TSA, any countrywide. Aya. Ngat would you know pejonito any derepe giwi will ena dieri ni wich nyalo will. To manabe kaka wangeyo ni jomoko be noko yudo gige yo maler samaro makata gin kata mana driving school na okonyono. So ma is also an avenue mondo mi okonygi mondo kane yude e yo mokni kare. You should have even gone for the training chon. Koro ena dieri ni jomoko wigi will, jomoko bende noko yude yo makare. Koro ma is to streamline mondo mi dieri ka ngato wiye no will ochako parne. Ai ngato wachini penj to ber au uma ezeto uma wachini exams to are okay to kakitime e chandruok itime gi NTSA ema administer to ang'eyo ni samoro jomoko pod noketie to ok danga go mbaka ni en miya wi miya nikech wane bwo wang' chieng' richo pod ni bwo wang' chieng' mano to ok di wachi ni inyalo bedo miya wi miya, but watemo our honest part to ensure ni ngato ka ngato oyudo mana haki yake. So that question of how mane which bar ma wambe wadil go mondo mi watime maberie kaka nyalore, we are doing our best. Aya ngato no penjo ni ngato Bakuku George jatim licho inga mano kanira mane kanira kabano koro jakanira owacho ni openjo ni to geche moko igole wangayo to bange jakiduoko gima timore ka gari otimo accident nyako bed subjected to what we call full examination inspection. Koro kapo kodoke wangayo nyako bed re-inspected. Koro mane masamori wacho ni kaka public service vehicle kapo kodoke yo to nyaka tere motimne mokwongo itere service. Kose timne service kore kidwoge wagolo number plate many of the times. Kapo koyudo number plate neno back nyako timne gimiluongo ni compliance inspection mondo ng'eni to are defects repaired, is the vehicle mechanically roadworthy mondo bedie wangayo. Upon fulfillment of those ko tim is a gigo kore kidwoko nengowa number plates. Koro jakanera pinjo mi penjo no ena dieri ni geche kotimo accident
iyudo ka seche moro ogole ni mondo odhi ogol number plate mondo kik obed e wang'ayo nyaka odhi otimne service ka bang' service ibiro duoke mondo otimne reinspection mondo ng'e ka en okay. Bang' mano koro kinyalo miye number plate mondo odogie wang'ayo. Koro ok en wach moro ni omenda moro achich gacham gwenyore, lakini mano is the procedure ma nyaka tim. So ng'ato be no penjo kacha ni riders to winjore otimnegi exam monego mi nyaka mag nek koro winjo wuora public bende neno ni nitiere chandruok mowinjore be ni konyo magi adieri. Kata mana kiparo last regime an attempt was made kendo be pod itime mondo mi kaber to kata riders kendo no tim a lot of effort nikech nofwenyo ni mang'eny riembo to onge gi DL kendo mang'eny notir kata e sikunde mondo mi gi formalize gi regularize giyud licenses e yo makare mondo mi giyud tiegruok. Mang'eny notere tiegruok ma kendo nochako mi nyaka licenses. Riding schools have also been approved kendo work encourage kata joriemb apiko jopeng ni ber idhi through riding school mondo kiwuoke to imbi wuoke ka in gi riding license maber, ka imbi ng'eyo safety matters. Mage gik ma watimo an mano e gombo wa ben mane gombo sirkal e wach ma ng'ato notuo ni janeno akiani janeno akiani janeno akiani janeno janeno mara mojivika janeno kata janeno weche mag polisi kod pesa mantiere kar kanyo weche mag usuru ng'ato notuo ni manto mana usuru emisolo mano ok danga wuoye, lakini anasewacho ni from our perspective kaka NTSA wan gima dhirowa and safety on roads. Wan tok ni waneno ni sirkal osota, sirkal ok nya sota. Ni one road safety emwa champion. Aya, pesa mutio kanyo be wasere ngafachiel 50. Ngato test manyien. Aya, Maurice, ndiye penyo mathoth moro jo kana bende minyalo mulo kanya chiel. Lofas, mokongo aduok Rolex. Ko wacho ne driver onego bed. Ok wadagi wachi refresher kata retesting. To gimo nego bed ni sani wang'iyo. Gimo miyo driver no behave the way mo behave no enango. Wasebedo kwa wacho time and again ni derepegi are working under very heavy duress. Derepegi gitiyo gi stress mang'eny kabisa. To kwa temo pimo gigi to joge okudwa mondo wanyis gima timre gi derepegi. Nikech kineno ka driver overlap. Kineno ka driver behave the way mo behave no. Ngeni driver nigi target moket ne gi wuon ga. Monego bed no meet. Ngeni driver ni okondik msara michule gi kodwe. Ma pesa koseyudo pesa odwa miyo wuon go pesa ne odwa keto gari mafuta pesa modong e mare. Koro driver makoro ndik condition machal kamano. I expect not imam. Nyako tim gik machal kamano ka gibi vindara no mondo otimang mondo meet target mar wuon gari, mondo meet target mare msara mare mombro digo yo at the end of the day mondo meet mondo duoka mondo ket mafuta mondo fuel gari. Koro gik mang'eny ma inform behavior mag derepe indara. Ok wacho kaka ineno ka jogi law nikech jogi siko ka wacho ni derepe gi behave marach. To pok ging'iyo gitimo nikech derepe gi mari ema timo gi. 75% mar jo Kenya tiyo gi public transport. Is it true? Koro ka jogi ka ngima ka serikali oseketo ngima mar 75% citizens magi ilwet derepe jok mariembo mtokni. Ang'o momiyo ok ginyal nono gima omiyo derepe gi timore ka gitimore ndara kamano. Magi gik mosebedo kwasiko kwa wacho ni unless ni jogi ong'iyo nikech gari nyalo wuok kae ng'wech nyaka Kisumu. Kochopo Kisumu to on gari nyiso ga driver ni gacha ni jopong Nairobi onego bedi dok Nairobi. The driver is supposed to drive that vehicle for 8 hours. Kodi Kisumu digiduo kendo chako chopo kai kendo yudo kaji ng'eny kendo nyise ga no dog Kisumu. Driver no riembo gari no secha par ga uche. Driver no do time mo bro yuego okoyudo time. Koro ka to yudo ka gimoro makamano time ka mondo gi investigate gimomiyo accident no timre gin gichaka kan drepe riembo maraj
to gichako ng'iyo gimomiyo derepe timore kamano. Gimachielo anito ka jopiny kendo jopiny onga lwedo wach choko usuru ka be na dear intention mar NTSA en mar refresher retesting kaka giwacho ka timo booking ba chulo 1050 tarem Penj kendo kenda chaka duoke na timo booking kenda chulo 1050 kenda chaka rem kenda chaka chulo 1050 mano inano ka mano is going to be a burden to this driver nikecho nyalo rem didek mano pro chulo lukoro chulo siling 1000 gi pesa ni ena manyalo miyo mate didek kama to sewinjo kanyo ka opere nyaro bende wacho ni un gi thuolo matimo revision ka kori mokwongo ni ochopo koso opere nyaro ntie deadline mako chopo kanyo tidhi lor weche mag retest no onge ka kinde ma onge thuolo mane makoro nyabedo ni miye kata ngwech mantiere kama oringa mondo mi otieke piyo owuogi modhi orem didek nikech gimokwongo okodwa dhi ndara maongo na documents mato nyaka okonyal tiyo nikech kotiyo to polise bende kode nyaka tim tiyo mondo timang'o mondo obed license mondo duogi ndara nikech in the process kamano nyithinde kaka nyisi ni gin jok michulo daily wages nyithinde go nido nikech okobedo retest okotimo test magine gigi nyaka ongi very deep nikech obro ringo kamano mondo dhi otim Penj didek mondo tima ka be ni okochoko usuru to ka be ni ng'ato kosechulo single fachet gi 50 no to koro in dhi adhiya nyaji nuoya kata kidhi dipar koro ni sechulo test mondo timango mondo tim Penj nyaka cheng ni timango nyaka cheng ni kal Penj aparo ni yena mondo interject I think there is a point I'm picking and I think I will take it kama wacho ni ka to chulo 1000 gi 50 ni to dhi opodhe Penj to chako duoge retest I think money is a good point. Mano kwa munjuro be table, and I think I'll take it and escalate. Thank you. Ni kolwar kendo chakidware ni ochako chule lo achiel go prabich. Asena no kata mana kingiyo embassies. Jima apply for visa. There is a very big hue and cry ni samoro you apply to komi visa. To komi ni chaki apply ni chakidwa ni chaki chula ano kata ka the country. I think that is a good point monyalo kwayo ni kanga to podho to kar mondo miyo chako chul kendo owinjoro yiene ni onyalo duoge retest mane wi pesa mano timruok nade mano chulo mokwongo cha I think mano to nyalo golo pek wi drivers moponi timruok nade mopodhe Penj that is a valid point which you should put and I've taken it mondo mi onketie yweyo ne kata kanga to lwar to kni kendo chako manyelo fachiel kani chak lwar ni chaka 1000 kendo I think mano to is a logical thing which we can follow up Morris ni letie ko kumoro atie no nyaka owinjre ni inspections ki kata retest kata ngomo nego be ni timo iwi geche te kata institutions tema deal gi jok mariembo geche mag tingo jogo should be considerate considerate meaning ni ok ni samora mora mwaneno NTSA ndara ni koro NTSA gin wan sigu kodgi nikech mane gima timre sana anyisi ni ncha obagi gi kitengara kai niwach gibiro to gidino ndara to ka gise dino ndara to gimago geche to gitero station kokiringo okadwa wache gine kai nikech ging'eyo and it's a very serious issue. It is a discussion makoro sani dano people are very bitter kokiringo be salvage number plate brother driver koro koso tich gari no nyaka bed subject to inspection koro gik mang'eny madwa lure kan koro king'eyo this thing kata kitime kamano we are very much supportive onge ng'ama dwaro mondo nikech nyaminwa nyalo bedo travel kata minwa moro nyalo bedo travel to travel gi gari ma samoro driver ok rie maber mano is a concern to us lakini kakitime watim gini nyako obed gima friendly makata an kar nika nyalo dhi ka NTSA ni waromo ni koro ka chieng' moro no adhi kucha adwaro romo kod gima onego bed ni gitimo ni koro ginena kaka koro ka giwinjo giwach union giwacho ni jogi biro tero wa ikot wan okwan kai mar tero ji kot to ka gitimo gima right to manto bro dhi mana mondo wasik judicial interpretation mar gima lakini gima wadwaro ni mondo wabed gi seamless operation mondo kata ka gimoro timore to wang'e gini kata ko timre ntie kwet gik motimore to wacho ni in makosa neni mari nikech wabe wasiemre ga kiwan
Initimo kamano makosa nini mare mano kanyal dokni. Lakini nitie gik moko matimre, ng'eny makosa matimre yo ka ng'ani timo gik moko wacho ni koro anu udoga ni mondo adhi jela won gari bro golo gache tani bro weya mondo adhi atimang adhi prison. Onge after that onge won gato bro golo gache to bro miyo driver machel to driver no bro dhi nyime giti. Koro no gik monego bed ni gima duong kabisa Cleophas wangi dak gingima mar jok mariembo jok matingo ma jok mariembo geche matingo jok ma othindara kai mano ko kwang'iyo ngima jogo to kata watim mana retesting kata watim ang'o to onge gima bro lokre. Aya kamano bede mana kaka ne wacho ni kuom jogi duto bente ji mathoth ahinya mosireme piny ni ma nyalo bedo gino ma chal gi gino ma jalupa director kata deputy director ka NTSA ma bedo chung' ne weche go mag safety compliance kod mar driver training mano Wilson Twingong ndala dek mokalo gino mano wacho en ni kuom derepe moheo 300 derepe 54 kende makadho piny makamagi duoko gibiro bang' seche 24 en adier koso oyo tinang' manyalo miyo rem makama timore ang'eni mane kumoro mane chake duok mano kachiel koda ka weche mamoko bende mamoriso wacho kar kacha mondo mi kang' wanyalo yudo duoko go ntiere pinyo mamoko kod paro mag jopiny mantiere ka mawadhi yudo kae bang' ka ise duoko kang' makmano kapok watieko chenro. Mukwongo erokamano en adieri ni in the first days there was nentiere joma ng'eny manolwar e Penj but ka chaka ng'iyo nyoro we've seen a big change. I think mokwongo maybe people are stressed ne perception mane ging'iyo go gini wadi no opogore but koro kaka ndalo medo dhi aparo ni koro ji mang'eny bedo serious ni they need to appraise themselves mondo ging'e gik matimore kata kamano mano nyiso is an indicator ni nitiere gi yom mowinjore bed fixed. Mano bende is a learning lesson to us again a tightening even kata driving schools mondo ng'e malong'o ni driving schools how do they deliver bende gi deliver content e yo mowinjore modules te kaka 21 ka te so mano en puonj mano is an insight a feedback ma wan bende watimruok nade wakao kanyo but mano ok wamedo kuno drepeni ok en mondo mi wahinygi to en mondo mi wakel sanity. Another thing ma owadwa ni wacho gimiluongo ni self regulation gin kaka jo matatu kata the public service vehicles e SACCOs the purpose mar SACCOs en mondo mi nokel gimiluongo ni self regulation mondo mi ka gimoro otimore driver kata wuon gari manamba otimo gimoro gin kaka at SACCO level ginyalo kuongo timo their own internal mechanism mondo ging'e ni gik makamago timruok nade othir madhi ataro mag chik kapok NTSA timruok nade ochopo. Mar ariyo according to PSV regulation wacho niya long distance drivers or long distance vehicles ng'ama dwa riembo nyaka Kisii Kisumu dwarore niya gibedo gi derepe adiwa ariyo. Koro ka SACCOs nyalo timo their own self internal regulation to kwa bibedo gi chandruok nikech adieri chik dwaro ni kiriembo seche 8 tiyweyo. In fact bang' seche 4 you stop and have a break. Okunyori riembo 8 hours non stop. Ujuri riembo seche 4 you break. Koro mane chandruok mwadwaro ni PSV operators kade ginyalo dhi gi the regulation ma kedhi long distance gachien dhi Kisumu gini kanyo tibedo gi derepe adiwa ariyo under P&P permanent and pensionable ng'ane nigi NSSF NHIF mago ng'eni ka driver ong'eni gigo te obedo catered for ma under salary makoro kata kotiyo to ok en wade under pressure mi wacho cha ok en under wade gi pressure ni gimang'o yudo kuongo chul ne wuon gari mare adieri mano en achiel kuom chanzo makelo chandruok ka driver to regulation dwaro ni drivers are employed under P&P kendo gin gi services machalo NHIF gini mano miyo ng'ato bedo gi obedo pache obedo gi kwe ng'owa e pache adieri bedo ni jomoko keta ni gin mana
jok manama jo purwa bargo ema kelo samoro jok ma kaka no wacho but the regulation is very clear gin kaka josaku ema nyalo konyowa mondo migi ensure ni gitimo their own self regulations mondo ging'e ni kadhi long distance driver vehicles gin gi derepe ariyo kiriembo maringo gotieno night operators gin gi derepe ariyo bang' seche ma kama moro stop machielo kao mano kaka ginyalo timo would be very good then I think man on responsibility, self-regulations, and retest course. I think I've dealt with those. Ero kama na nyoyo ne ote madonje SMS koda mago mag Facebook achiel kachiel mondo mi wadwok manya dwoko gi paro mogik madhi do ka ko Morris Oduor men jagoro maduong' mano riwruok mag jotije matatu mantiere bo Nairobi karka kachiel koda ka engineer Opere Nyaroya mochung' ne weche mag inspection ka NTSA. Wayudo ne ote madonjo karka mago mag SMS kod mago mag Facebook. Aya, Lizo Oduor wacho ni penjo maber onego migi penjo mondo wabed kodgi gadieri. Wacho ni moro nyocha odwagowa piny highway ayany be oyenyo maui wacho ni maui ema nokonyowa gitim piny wacho derepe gi be yenya onego puonjgi weche adier Opere Nyaroya kange duoko kange penje bende upuonjo kata weche mag ethics kata bedo gi tim makare nikech koro kopuonjo mana riembo gi road signs to ng'ato kaka wuoyo gi customer e gari kacha okia ayanyo noromo lis gi nie gari ero kamano lizo duor kama chielo agero dereba no bende nochopo maber kama no dhi ote machielo mano wan gi Vashti Conims wacho ni asiro mang'eny moko puonjore mana riembo matin e ndara kuonde gi to kiny inene ko riembo tipa odhi Migori ng'omi tiyo gi tipa mochomo Migori diponi dak alwora mar posta machiegni kanyo janeno machielo ma SMS okokono wa nyinge kata kamano wacho ni ang'o momiyo derepe kende ema nyaka tim refresher wacho ni to engineers kata mana other profession okter maoni en paro ma opogore engineers gi jogi drum mane profession opogore Opere Nyaroya duoki wacho ni gin bende ginyalo dok timo penj mana mosetimo igni 10 mosekalo ero kamano kuom ote ma janeno next time konwa nyingi Purin Akinyi wacho ni asiro nikech oketore e miriambo to kata license gionge go ero kamana ahinya Akinyi oketore riembo aya oketore riembo license bende onge godo aya Antonieta Helen Awuor wacho ni shule haina ya mwisho wafanye mtihani jinsi ambavyo wanaendesha kwa barabara not good at all. In fact wakumbushwe road signs kabisa wacho ni walisahau aero kamana enya Awuor. Ogwe Junior penj to onego gitim nikech penj konyo wich bedo maler miyo gi concentrate nyaka endara but gisani it would be a waste of time and money to corruption. Ogwe Junior manoka ni sondu ero kamana enya Ongwe. Onyango Denzil Deno asiro kabisa. In fact nitiere derepe manyiewo license even without undertaking full training mago bende nitiere ero kamana enya ote machielo Wiki Aringo yes of course penj nyaka gitim wacho ni moko gin mana jo hand mago jo lwedo Steve Webby wacho ni Clavers ma Steve Webby mano mar jimo Olwalo wacho ni yae derepe onego duok sikul te nyaka jo pikipiki to boka be yaw wacho ni ginego nyaka nyithindo an bende an driver eno siro wach makamano mano Steve Webby. Ote machielo man ka Tom Amolo ma odonjo kacha SMS wacho ni apenjo niya ang'o momiyo mana derepe mag matatu kende emidwaro ni onego odonje test ni to geche nyaka matindo tema koro opong'o ka polise mago mag accident. Aya
penjo gi ang'o riwo gi kacha mogik gi ote mogik ka watieko sani jathum ang'o bedo kanyo dakika 20 modong e wiye kanyo ang'o miel mana kanyo matin wang'e kamano to koro ang'o adhi mana nyime. Janeno machielo wacho ni derepe oluor ang'o kane gia e sikul gadieri ka en adier ni lokruok nitiere curriculum ma en rito ngima jowuoth nyaka derepe. Ero kamano janeno. Kini machielo ikelnwa nyingi kacha. Kaven Blessings wacho kanyo ni nitiere ji mang'eny makia somo to ong'e riembo geche moloi kata jok ma nigi digri, moloyo jogo ma nigi digri. Penj ok ochuno ahinya. Haya, erokamano Blessings. Omolo Martha Ochieng wacho ni an asiro wachno nikech ka ineno kaka derepe gi riembo e dara kae rach mokadho. An Bongu Village, amor gi Ramogi TV. Erokamano ahinya. Mano Omolo Martha Ochieng. Ote mogik kantiere kar kanyo Edward Onyango wacho ni Edi mano mar Kisumu. Penj ni time nono kose oseduoke. Erokamano ahinya. Ote machielo kantiere kar kanyo Noel Kevin asiro chikno atamalo 100. Ote gi odonjo mang'eny ahinya. Opere Nyaroya an kuomi kendo duoke penjo gi mana e bwo dakika 1 mantie kanyo mondo mi dakika 1 modong no imed kanyo gi wach mari mogik kae to achop kanyo ira Morris Oduor bende ochiwe wach mari mogik. Shule ina mwisho mana Antoneta no wacho ayiego an bende ng'ato bopenjo ni tang'o momiyo mana drepe kende engineers gini tok dhi adwa kone ni wan bende ochunore higa ka higa wan gi mwelongo ni CPDs ma ka okitimo gi Engineers Board of Kenya to kibed renewed. It happens even to the lawyers, all the professions, accountants. Ka okirenew gi spark ni nyaka yud continuous points higa ka higa manyiso ni idongori okimak time. Mar ariyo Liz Oduor no penjo ni hawa penjo to nyaka tim to ni penjo ni to en ma riembo kende gipuonjo gi koso nitiere ethics bende puonjo gi. Aparo ni part of the curriculum require ni kata mana ethics and morals bende gipuonjore ipuonjo drivers e driving schools. Koro ken mana riembo gari kende nikech iting'o ji so mani puonjo gi to mano bende again at circle level mago gik ma gitimo under Public Education Department waro NTSA. We usually work with SACCOs. Makagi duaro to wabirwa timonegi sensitization of their drivers. Mono ginge other things opuonji gi mana riembo kende. SACCOs nigi responsibility mar puonjo kata mana drivers gi their crew on many other things, even investment opportunities, ways of life. Manokoro goes even to their SACCOs. Mondo kiging'e ni en mana gari kende to ging'e kaka ginyalo dak gi abiria, customer relations, ethics and morals. Mano ipuonjo. Mano goes even beyond the curriculum. Koro aparo ni ji mang'eny to osiro wach gine no wache penjogo ji mang'eny oduoko. Ng'ato penjo tang'o miyo mana public service vehicles and not private vehicles. Adieri, that is a very good concern. Kata mana inspection chik dwaro ni geche te bedo inspected, but for too long ne watimo mana public to sani koro waketo mechanisms mondo mi geche te obed inspected. This is a good concern which we need also to relook at. So ngamano pejeno, I think this is something I'm also picking. Ni okunjiro bed mana public service nikech adieri kaka na wacho before public personal kata sani public service ge mana bangwen king you rating kaka the job matimo accident ibiro yudo jo private vehicle mbele kacha ibiro yudo jo tielo japiko kore kibiro bire namba 4 public service kora paro ni ma is good wabiro look into it. Kawa tieko ni wachna wach gik mogik gen jo categories mage ma bedo inspect mo wijuro drogi ang'owa owinjoro dogie a test. Gain categories mag class, jok manigi class B3, D1, D2, D3, class C, C1, CE and CD. Eyo machiek. Gain jogo ma riembo geche jo PSV ma riembo geche chakre ji 7
kadhi nyime gi jo commercial ma yembo tana dek kadhi nyime mage jok ma as at now bedo idwano bedo retested mogik jothurwa gichwacho ni alum alangi kendo mabiro ora kano chiegni cha awacho ni ajo dalawa watiuru kanyakla kama wantiere CDFs samuchiwo bursaries ne jok madhi e sikunde gango consider uru jo apiko gi jok makamago bende gutergi e riding schools mondo gin bende giyud licenses maber e yore maginyalo konyorego in a safer way nikech gima duong' ma chandowa wadwaro ni waduto kiwuok e odigo kinyi idhi tim tijeni kendo ang' iduog kingima mondo waduto road safety is a shared responsibility waduto wanywakuru tijeni kanyakla mondo waketuru wang'a yorewa obed makare maonge kode masiche ka kamano Nyasaye gwedhwe nyingu erokamano ahinya Maurice Oduor wach mari mogik mokwongo aduoko lismus gik ma derepe nonyise kaka nonyisogi ka koriembo gari marach to magi gik ma wasebedo kwalando kendo wawacho pile pile to asewacho gimomiyo inyalo yudo ka derepe gi behave kaka gi behave nikech samoro en gi stress mare to kendo ka gik moko timre kod ndara kanyo to kendo neno ka koro jogi bodhae gima dwa wacho mogik nikech sabende onge gima dwa nyiso engineer ni SACCOS mi wacho nwa kagi onge SACCOS magi gin mana jok mano biro karachiel mondo nikech chik no biro ni wabed gi SACCOS kata companies mondo atimamo mondo aka gibed operational license mara operate ndara lakini ka liwa chik maber kako nego beto mane failure ma NTSA bendo nyaka ubed uyien ukaw ting nikech okuluore gi wach ng'iyo SACCOS gi kaka operate ka gimoro timre matin to nyogo bet kanyo ka gisebeto gi wacha achiel ariyo to wacho na mano wasepuodho koro diuru nyime gi tich awacho kendo achaka nuoyo iwacho maber mano nitie chik mar NTSA driver nyaka bed gi NSSF driver nyaka SACCOS adi mang'ado ni derepe gi NSSF to mano responsibility mar NTSA cheko mondo ging'e ni SACCOS adi mamiyo barbe machal kama koro omiyo SACCOS kuwacho no bro depend SACCOS gi companies mondo tiek nyamare masirni ndara to mano bro bedo nwa wonre kwa bet kai NTSA no go benwa gi stakeholders moyie ma support gi nikech SACCOS ani gin mana chal gi chal mana wasigni koro onego beni gitiyo gi stakeholders ma bro yie mondo support gi mondo singo magi dwa mondo chop ni jo Kenya ochop ni jo Kenya gimogik madwa wacho accidents to nyaka waduok chien to mana kwa tiyo kanyakla mana ka board mar NTSA oyie ni role mar jariem nikech jariem to ka indarani onge role mare ma NTSA osegabe nikech gin gi depend SACCO to SACCO no onge completely ok nyalo miyo any feedback manyalo chomo yo koro gima ber dwaruru yo kakunyalo tiyo gi jogi engage these people one on one mondo uket gi karachiel mondo gimiu problem nikech kata sani kineno duoko ma jogi duoko kae jok ma duoko penjo gi ng'eny gi ok jok mariembo mtokni ndani koro dware ni koro ubed gi that forum monyalo bedo gi drepe gi ma onge weg SACCOS gi mondo koro timango mondo ulos gine mari koro miyo kaka SACCOS tiyo Kenya kae kaka nonego bed ne chik ne wacho ni enia SACCOS no kele mondo okele gimiluongo ni sanity to koro SACCOS gi okel sanity nikech SACCOS makoro chako contribute to impunity anyalo wacho nana setemo matek kaka Kiloton SACCO ase make sure employees monde gi SACCO are under pay SACCOS mang'eny kata king'iyo sani onge SACCOS machulo jogi at the end of the month and that is the impunity that is going to be kuko deal gi impunity machal kamano to kata wabeda kae kata walos gigi machal nadio kilofas to onge gima bro gonyo jowuoth mani ndara kae to gi jo piny bro medo ywak ni jogi nego wa ndara to at the end of the day ibro yudo kama kosa mang'eny matimre there are human error that are supposed to be corrected mage gik macho kamano kenda dogo jaramo gero kamano momiyo wa time mobiro wabro twaki wach machal kama men gik ma in the public interest
to wamedo mondo Ramogi med luongo kendo achak wamed gi gine machal kamani mondo wanyis jopiny gik matimore. Erokamano ahinya. Iwacho ni kinde ma wantiere ka sani bende nyakwa Ramogi Jwang en mana erokamano ahinya kwa goyo erokamano ni jogo duto ma bende ogoro oro ote. Aya, mano bende koro wantiere go sana achiel kachiel ka koro wantiere kae. Iwacho ni ote mantiere kar kanyo nitiere mogik madatieko katieka kanyo to adhi ni mar wadonjo kidieny machielo dakika modong' kar kanyo. Mano ote modonjo kanyo Facebook kod SMS nitiere kanyo mar nyakach kanyo mane kaka oluongore kanyo mbui mar Facebook. Magi okang' waduok kata kamano wawinji awinja mana kaka gintie. Owacho ni timo penj kata somo to ber, but mano wachako gi ote machielo kanyo mar Heaven Malaika HM. Owacho ni drivers matiyo kod Noah Cars kod mano kuma drive mariembo aluora mar Londiani should be advised. They are overspeeding, mano just in the name of reaching their destination early. Awuon useng'egi kata jogo kembe mopogore opogore nigi nyamburko go. Mogik man kanyo, timo penj kata somo to ber, but onyalo mana tiyo maber kata konyo jopiny kaponi traffic police officers bende oweyo mibadhi e ndara. Erokamano ahinya kwa Ramogi Jwang. Mane makelo giko mar chenro ka watieke odiochieng'ni ma kawuono. Wasetieko ote mago mane odonjo kanyo SMS kod mago mag simu. Muriso duore erokamano ahinya kaachiel kod ka engineer Opere Nyaroya kuom yudo thuolo matoko kod Ramogi TV kawuono. Nyakwa Ramogi Jwang, yaw iti. Iwacho ni pesa ni en ga wendo kendo limo ng'ata ng'ata. Iwacho ni pesa kik keti in bende ibed radin makoro kiwinj kata gimoro amora. Chenro mar rupiny kata karumo odiochieng' ma kawuono somo ber kendo waparo ni odiochieng' ma kawuono in dereba intiere kar kanyo intie kuma chalo nade. Somo ber kendo konyo. Kik ininde iti, yaw pachi koda iti. Chwal arita makare, in dereba, in jakony dereba, un duol mochung' kacha ne arita makare e apaya. Wachwala uru arita makare e kinde ma intiere apaya kacha. Alore gi kanyo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo Kanyakwar mokew nyaka Sango, alore gi kanyo.